Erokamano nyakora mogi kuom ketera mogi TV otieno ne arwakni machiegni yudo weche manyien mag oimore biro ni achiel kachiel odiechieng' mar 11 e dwe mar 8,2026. Machiegni nyakora mogi mokwongo yud thuond weche. Thereafter came the 10-point agenda, presented as a renewed roadmap to rescue the country. It has equally failed to change the trajectory of our nation. In failing the plan, the administration has failed to keep Kenya on the development path envisioned under Kenya Vision 2030. Jatend DCP Rigathi Gachagua omedo ywayo elo jatend piny William Ruto mawacho ni oserem chopo singo mage higni 4 bang' yiero ka jo sirikal to medo kwedo wechego. Risk allowance omedi kachiel gi uniform allowance be wadwaro ni mondo ketie tim. Omiyo wacho ni kata court cases go mukel nyaka show cause letters. Wang' ni awayo jogore gi lak ok wadogie tich nyakumiwa CBA. Idhiero pod okwako osiptende sirikal kaluwore gi ng'anyo mar Nurses Sky County ma Homa Bay jochiw thiethgo ne omedo chwalo ywakgi. Geche bende luora kumiluora. For example, ka wan gi emergency ng'amo timne operation kata mana Suna West mwa koro bedo referral to Suna East. Onge kaka nyalo biro. Ok ang'e ni jok leaders moyiero gidwane ji otho korka gilosi koso gitemo timano. Uro medo kwako ganda matiyo gi olalo ma Migori ma medo sienyore kendo serocho chenro mag wuoth. Machiegni nyakura mogi bed thuolo mar ndiko na nambe na 3 Facebook Ramogi TV Kenya, YouTube Ramogi TV Kenya, mbui mara X na Ramogi TV KE. Jaloko mara iluongo ni Liz Otieno, nyinga en George Bati. Machiegni jatend piny Kenya William Ruto kine tele jo Kenya mamoko maromo 5,000 mawuok e counties duto 47 mapachoka e twak maketo cholo Kenya mbele yore mag dongruok ka oya e 2030 nyaka 2060. Piny owacho lando ni twak no bende biro mulo weche mag ochumi, pur kod ohelni mamoko mabiro bero ngima jo Kenya. Lydia Okeyo chakono weche manyien mag oimore gi ripodne. En twak ma igeno ni biro timore tich adek jumani e kar bagromo ma KICC. Twak ma piny owacho lando ni geto simo paro e wi chenro mag dongo piny Kenya ka ihao higa 2060. Twak ma kamae biro yore gi oganda ma oya e sectors mopogore pachoka ma oya e counties duto 47. Tomorrow is a beginning of public engagement in terms of public participation as is required and enshrined in our constitution. And this is what is going to inform what Kenyans will say is what should inform Vision 2060. Jatend migao mar omenda John Mbadi olero ni twak no ibiro tele gi jatend piny Kenya William Ruto kendo ibiro yore gi jotend migepe Jombetre, bad migao mar doho, jotend dinde, jokenerat joganda kod jo Kenya mamoko. Migao mar omenda ma bende ni ong'ala manyime mar chano chenro no oseokweth makero sirikal tesre kuom seo kang mar bago twak makamano. You, if you have better ideas, this is the time for you to come. And in fact, the president has invited, including the opposition. Mbadi oyango ni twak no biro chiwo thuolo mar somo paro ma biro konyo chwalo piny Kenya bedo kaka pinje ma ideo e piny mangima. Now is the time to sit together, engage, dialogue, agree that where is Kenya going. Governor ma county ma Kisumu Professor Peter Anyang' Nyong'o kanyakla kod jotim nonro e sekta mar ochumi gin ma kuom jogo ma biro wuoyo kaparo ma ibiro gole twak no ibiro chwali od bura kama ibiro kadhe gi jo od bura mondo mi obed chik. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Jatend duond bura mar DCP Rigathi Gachagua onyiero lokruok ma jatend piny William Ruto wacho ni osetimo pachoka higni 4 ma osebedo kaka jatend piny. E twak mare moyiedhi e log tich mar duond bura no mar DCP, Rigathi wacho ni jatend piny William Ruto tiyo kod kembe maoko kod mapachoka yako mwandu jopiny kod medo osuru. Cynthia Onyango nigi ler. Bang' tucho kor od maling'ling mar obila kod kar jot mar jatend piny kendo lieko weche mopondo ne jopiny ma ok opwodhe kod sirikal, jatend duond bura mar DCP Rigathi Gachagua tinende ochako mako amen kod dongruok sirikand Kenya Kwanza mowacho ni nyilni gi oko to iye poth ma ok makre. Udua pis jatendo kwach kich Mohamed Amin mowacho ni sani oweyo tije mar nono jonjore kod chiwo arita ne jopiny to lokore itiyogo e kodo jonek, jonjore kod gige maundu ma itiyogo e nek
sando ngima jopiny kon jawarita kwe mathurka ahinya ne jogo mobalo kod sirikal. The rule of law has been suspended in the country. The DCI Director, Mohammed Amin, has been deployed by William Ruto to provide cover-up of extrajudicial killings and abductions in the country. I've just been told that the 2 police officers who were mentioned in the death of Dr. Victoria Mutiso, they were arrested and released on orders of Kipchumba Murkomen. They were never taken to any police station. I've just now, on my way here, been informed that the DCI has facilitated their relocation to our neighboring country, Uganda. Gachagua bende hobo kor dongruok mar serikand William Ruto mowacho ni oketgo jopiny gi kihie to rumo ka ben dag. Even the trees at the gate of State House have been cut. Is this still part of the growing 15 billion trees? Opedho neno mare singo mar gero dag pi madongo thurka kaka nosingi kod sirikal, lek manyaka sani owacho ni choko buru e manifesto mar jatend piny William Ruto. 50 mega dams across the country were promised. 200 medium-sized dams across the country were promised. 1,000 small dams were to be constructed across the country. Unfortunately, all we see, no dam. All we see is our president visiting other countries like Ethiopia to witness the launching of their dams. E dongruok mar uchumi mathurka, Gachagua twenyo ume ne chenro mar sirikal ahinya usuru michoko mar konyo gero ute manengogi oyueyo kod okumba mar thieth mar SHA mowacho ni goyo fuke jopiny gono to duoko mar choko mar ndhimdhim kamuch ng'amo denyo. They promised to build 250,000 houses every year. This was the promise. However, 4 years later, Mr. Ruto has fashioned and turned this into a conduit to steal public land and be the sole supplier of construction inputs, cement, steel, tiles, nails, and MDF panels. Kata bang bedo achiel kuom jogo manoloso sirikand Kenya Kwanza, Gachagua ochayo chenro mar sirikal kedo gi mibadhi kowacho ni jatend piny William Ruto e jatend jo mibadhi matiyo kod kembe maoko kod mago mapachoka ithiro chumi kod daro joket mwandu e kembe madongo. Mr. William Ruto's 4 years in office has accomplished a mission of driving Kenyan entrepreneurs out of business. Contractors are out of business. Traders are out of business. William Ruto has captured all businesses and he is in competition with the Kenyans that he leads. He has used his office to flex muscles on traders. Where he has not pushed, his conduit CRBC has come in. Mr. William Ruto has investments in virtually every sector of Kenya's economy. Etwak moka uthuolo moheo sa achiel kendo dendo ni Ruto e hike mar 4, Gachagua omako chung ni kweth maketo sirikal tesri ni kod le kod chenro mabeyo ne jopiny moheo mago ma sirikand William Ruto osekelo pachoka. What happened to Buy Kenya, Build Kenya? Or is it Buy Kenya, Build Ruto? Other national assets, such as the new KCC, Kenya Ports Authority, and Kenya Airways have been strategically targeted for sale. What is the rationale of selling our heritage? Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Kawasodo podwane mago motere kod weche mag siasa. Jood bura masiro sirikal oduoko jatend DCP Rigathi Gachagua ewi weche ma owacho ni jatend piny William Ruto oserem chopo singo manomiyo jo Kenya higni 4 mokalo. Giwacho ni Gachagua ni kod ichlit gi Ruto kuom negole oko e apisi. Jood bura go kotelnegi kod jatend kweth mathoth e od bura mamalo Kimani Ichung'wa bende owacho ni Gachagua ochwal ripot ne obila kaponi ochich ni nitiere ng'ikruok e sekta mar arita. Lilian Atieno nigi ler. First, our apologies, we've taken unduly long. Saa machuok bang' jatend DCP Rigathi Gachagua golo lipot e wi tij jatend piny William Ruto kuom higni 4 mosekalo. Jood bura motenore korka sirkal oduogo kod duoko mager ne Gachagua ka gichako kod kwere e miyo Ruto maksi marach e tije. He has run out of tricks and has resorted to unimaginable innuendos, malicious rumors, and reckless disparagement of institutions. Jotelogo bende olieko ni Gachagua ne en jamibadhi e kinde mane en e sirkal kaka jalup tend piny, gino manomiyo gwethe oko. When he was deputy president, he joined hands with coffee cartels
to steal from the very same farmers he purports to be speaking for today. Kenyans will remember he demanded 3 shillings for every kilogram of coffee sold by farmers at the coffee exchange. Mr. Rigathi, we are here to tell you that the 3 shillings you are demanding is now going directly to the Kenyan farmers, including those in the Mount Kenya region. And those coffee farmers today, unlike in 2022 when they were earning 70 shillings per kilo, are now earning between 120 shillings to 160 shillings per kilogram. I know why he's ranting today. It's because of what happened in Naivasha the last 2 days. He saw the numbers. He saw the numbers. He saw the force. He saw the organizational, now he has realized he's only working with 3 people. Jod Burago, dwaro ni Gachagua, owelosa oyae konge kod neno malongo, kake witho mag jok moluore pachoka, karanyisi, en mano ma owacho mar Raila Odinga. Present the evidence, present the name, present the documents, the dates, present the witnesses, and then hand them over to appropriate investigative and judicial institutions to take action. Spare bereaved and mourning families the pain of having to relieve their losses as you play your cheap politics. The President of the Republic of Tanzania, on our own initiative, decided to come here and do arbitration. When we were waiting for President Ruto the following day, President Ruto called President Suluhu, and he said that my deputy president, Rigathi Gachagua, has told me you cannot go to that meeting. If you go, I will resign as a deputy president. Lilian Atieno, Ramogi TV. Kweth makero serikal tesre kamotingo Martha Karua ne oriworegi jaod bura ma Saboti Kaleba Misi Maria Wayanga duond buche mar The People's Renaissance Movement mageto tiyo donjo e paw siasa e yo mongirore. Jotelo mano yuoro e nyasi no puoyo kang ma duond bura no kao ka ging'iye kaka mano ma keto maino mare e lokruok mar weche mag uchumi. Bende gipuoye kaka chiel kuom okenge madhi medo gi mijing'o mar golo jatend piny William Ruto e telo. Bende gikwayo rowere mondo okaw ting' mar kedo ne uchumi mar piny Kenya kod dongruok mar piny. This movement is stronger against elite greed, political recycling, empty rhetoric, and endless broken promises. Kenya is in a total quagmire. The crisis we face today, my people, demands more than cosmetic changes. It requires a true economic renaissance. Young Kenyans must move from being spectators of politics to becoming participants in the political arena. Therefore, register to vote, vote wisely, join political parties, and demand that those parties practice the democracy they preach. The PRM party is one such a party. We have several ideas in common. We are looking to form alliances with radical, reform-minded political parties as we gear up to send this thieving regime to committee in the next 364 days. Kowere kod motende kod weche mag siasa wang'iyo weche mag thieth. Tend migawo mar thieth giko to chiwo ler e wi ng'eto mar atamalo 2 ma itimo e okumba mar SHA kokalo e bad migawo mar thieth mar Digital Health Agency. Ni ng'eto ma kamano itimo mana ni ute thieth kende matiyo kod okumba mar SHA ma biro bang' ywak kuom moko kuom oganda ni nitiere ute mag thieth ma ng'ado omenda ma kamano. Migawo mar thieth wacho bende ni onge omenda moro amora ma okumba mar SHA chulo e kambi mar ng'ato owuon kata ji giwegi, kendo omenda ma ing'ado gi DHA no ema konyo e chwalo chenro mopogore opogore mag ute thieth matiyo kod SHA. Efinyakidi nigi ler. Ne en romo maten migawo mar thieth obago kod jofwambo kaachiel kod jokanyo e sekta mar thieth. Romo maten migawo no onyo ne motegno kendo mako chung' ni onge omenda ma okumba mar SHA chule kambi moro amora ma ji giwegi. Ma kotenore kod omenda mar atamalo 2
ming'ado kod bad migao mar thieth ma Digital Health Agency DHA ikinema od thieth ochiwo chenro mag thieth kokadhe okumbano. Omenda mawachore ni konyo e tego ute thieth e yore mopogore opogore. SHA is not paying the 2% to any private organization. It pays to the Digital Health Agency. Digital Health Agency is a government institution. For this 2%, it is paid by the user who is the facility for that efficiency to process their services and to process claims digitally. No facility should charge the 2% to the patient. It's actually very clear, even our regulation, it's illegal. Kaluwore gi jatatije ma DHA Anthony Lenayara, ne giluwo yore mag chik kendo winjruok nochope ni omenda mamalo ma DHA nyalo ng'ado en mana Sh5,000 kende kata bed ni thieth okadho omenda makamano. Bende onge jatuo mora mora mowinjore ng'adi. We went all over this country. We asked people for question. We went to parliament until it was agreed 2% cap at 5,000. The law tells us we can't charge anything more than 5,000. Apisa maduong' mar okumba mar thieth ma SHA Masi Mwangangi bende olero ni achiel kuom gigo mathiro okumbano chakre ne kete e tim en mibadhi ma ichwalo kod apisas mag okumbano, ute thieth kod oganda jokenya moko. America, the #1 nation, has formed a special FBI fraud unit just for claims, not for anything else. That, of course, is something that we struggle with, but again, our digitization has come in to support those efforts. Every day, we learn new behaviors of all the actors of fraud, who include 3 parties: at SHA itself, officers at SHA, officers, providers, health facilities, and you Kenyans in this room are all participants of fraud. So in the media, we're very good at saying 11 billion lost at SHA and then having the minister's picture in mind there, but it should be the whole country, all of us. We should put our picture on that newspaper headline because we are all complicit. Romo makama obagi motelo ne romo maduong' mar migao mar thieth juma mabiro kama oganda jo Kenya kod jokanyo e sekta mar thieth biro yudo thuolo mar lalruok e yore mag bero chal thieth pachoka. Efinye Kidi, Ramogi TV, Nairobi. Ka podwane motene kod weche mag thieth ni nurses e county ma Homa Bay ne obago ng'anyo mamuol ka giriwore gi jowetegi e counties mamoko mar sundo duol mar governors mondo kinde tim ng'ur manege sechwalo negi mageto bero lwasi margi mar tich. Kaka ripota marwa e county ma Homa Bay Ali Abich lero, ng'anyo makamano oserocho chenro mag thieth e osiptende mag piny owacho e county ma Homa Bay ma thothgi sani wards ma irwake jotuo koro loro. Ng'anyo mar nurses osebedo kadhi nyime counties mopogore pachoka bang' ka riwruok makende ratiro mag nurses ne olungo ng'anyo margi ka giseyo duol mar governor COG kuom rem keto e tim ogirimiti mana giwinjore gana 217 e kind ng'ur mamoko. Ng'anyo makamano manie jumbe mar ariyo bende oserocho mokalo chenro mag thieth e osiptende mag sirkal e county ma Homa Bay. Ka osiptal maduong' ma Homa Bay thoth wards olor ka nyaka ward mar mine makonyore bende olor kamana ward adek kod mar 4 kende mitayo gi riwruok mar MSF mosebedo katiyo ka jagoro mar nurses e county ma Homa Bay Madiko no mane loso e kinde mane gibago ng'anyo margi okoni gibedo ke tich nyaka chieng' moro duol mar governors winy ng'ur margi. Watimo odiochieng' mar 12 nyaka ne ng'anyo marwa e Kenya nzima chakre kwa bandho ratichwa ma Council of Governors odagi chiwo mamoko dhi nyaka higni 10 mokadho. Achiel kuom gik momiyo wane oko ahinya en ni wadwaro ni gimiluongo ni collective bargaining agreement marwa kata CBA mondo bed signed. Wadwaro confirmation letters ne nurses te manondik under the UHC program. Adik wacho ni duol mar governors e pachoka odagi keto e tim ogirimiti mana gikete kokgi higa mar 2017 gino ma okoni osemiyo nurses tiel wasi marach kendo ginyalo yie mondo duol mar governors obwoggi. Winjruok mane waketore 2017 kata the 2017 return to work agreement mane dhi neno ni nursing service allowance obedo enhanced, risk allowance omedi kachiel gi uniform allowance be wadwaro ni mondo ketie tim. Omiyo wacho ni kata court cases go mukel nyaka show cause letters wang' ni awayo jogore gi lak ok wadogi e tich nyaka miwa CBA. Nurses go wacho ni duol mar governors e pachoka ni kod paro malo kunjruok mane gibedo go winjruok ma bende gidagi keto e tim gino ma gikono ginyal yie mondo timre ka bende giywago deko mar osara makinde ka kinde magi wacho ni osemiyo thoth gi kalenge mamatek. Kama ne giwuoyo mogik en ni gidwa ni gilok winjruok
winjruok mano osetim manosekete sei 2017 ok wanyal chako wadog wabed piny kendo mochak wawinjre kodgi. Wadwaro mana ni timnwa kaka ne wawacho cha wambe wabwa doge tich ke chudo mar msara en gima deko. Koro afadhali duokwa e centralization, a central government ma bedo governed gi the president mondo the human resource obed kanyakla gi joma moko. Motivated nurse is more dangerous than cancer stage 4. If you cannot motivate these nurses, then they will not return to work, and our patients will seriously suffer. So just do your part, and we'll do our part. If you want us to go to work, we will go, but you have to adhere to the modalities of agreement. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Joked ne ratich oganda e boma bul mar Vocal Africa oriwore kod anyuola moko mar kwedo timbe obila mar tiyo marach kod magina e nego jopiny aoyaye. Anyuola mar Eric Mwirure wacho ni wuorgi mane tiyo kaka jarit e kar tongona moro maidore gi Githurai 44 nochiel gi magina kod obila tok ywaruok kod jatend magawano. Otieno Job nigi mathoth. E kar kano ringre ma City Mochari, anyuola mar Eric Mwirure kod joked ne ratich oganda ochopo kae mar dwaro ratiro ne nyathigi ma wachore ni nowito ngimane tok chiele kod magina nyadidek kod apisas mag obila. Nyathigi mane tiyo mana tij arita e kar tongonano. Giwacho ni apisas go noluongi kod wuon kar tongonano tok kane gibedo kod ywaruok kod Eri. Min mosenindo lero kaka chal nobet e kind wuode kod apisas mag obila. Sawa huko hiyo manager wa airport ndio walipigana. Vile walipigana, huyu kijana wangu ni mnono. Akashida huyo manager gufu. Manager alipigia polisi simu. Huyo akaita Stifo. Stifo vile alikuja na Deno wakamuole juu wanamjua. Hakuna akapiga akakutoa risasi, akamchukua mikono juu. Akamwambia Stifo usiniue. Walimshoot mara 3. Mimi walinipiga nyahunyo. Mtoto mwingine wa mtoto wangu anakuja. Alimchapa kofi. Toknegi olero ni ringre Eric nokao kod apisas mag obila manorwake e nyamburko. Kamin giwacho ni norwako lepe mag tich kendo ringre ne ler. Bang'e kane gichopo e kar kano ringre ma City, ne giyudo ka ringre Eric obaki kod chuodho, chal manoweyo dhogi ka omoko. Juu mtoto akikuja alikuwa msafi. Lakini kufika huku hata sasa mkimwona hamwezi amini ni mtoto. Amejaa matope mwili yote. Dwaro margi mar manyo obok kod nonro mar bero e tesend obila poko nyago lemo kama apisas mag obila konogi ni ok gin kod nyalo mar tweyo apisas wetegi. Giwacho ni okwach kich to nobuono ywakgi tok pondonegi. Kamoko kuom apisas to kwayogi omenda mondo ochopo kelnegi obok go. Jana nilienda mara 3 mpaka usiku saa 3 nilikuwa huko. Wakaniambia kwani uziki wewe? Na kuambia sisi hatustaki wa nini polisi wetu. Enda ukatafute usaidizi juu. Mimi nikamwambia na kama ni mtu mwingine nimekuja kuripoti mgenisaidia. Akaniambia akaandika akatuambia nipe fare. Nileta hiyo nini hapa. Nikamwambia mimi sina fare hata mkimuua hamukuniuliza. Wuon kar tongonano to owacho ni nokone ni en nokoluongo apisas go mondo oneg Eri kamano ne gitimo e tokchi. Manager tuliongea naye hata watu wakisikia niliweka loudspeaker. Akaniuliza mama Kiki. Ati mimi sikuwa ninaitana akuje auliwe. Nikuwa naitana akuje ashikwe. Joked ne ratich oganda kotelnegi Hussein Khalid kwedo nek makamano ka giwacho ni duol mar IPOA mondo orutimo nonro kendo okang' mager mar chik okaune apisas go ni mar gin jok mong'ere. Eric was posing no threat to anyone, not to the police officer or to any member of the public. He was kneeling with his hands up. Yet he was still shot. The officers who shot and killed Eric are known. Stivo na Deno from Githurai police station. They are known very clearly. So we want action taken. We want them behind bars. Temo marwa mar yudo duoko kowuok kuom obila okonyago lemo. Bang' obila rem chiwo adieri makakorgi. Magibiro e kinde manyuola machielo mar Maureen Nduku manonegi tarik 3 dwe mar 8. Bende nochopo nyaka kar kano ringre ma osiptal maduong' ma Kenyatta. Chenro mar bero mar ringre nyathigi kama nonro nochiwo ni lisasi nochwado jamb iye ma bang'e noriwore kod rembe kendo kelo tho mare. Anyuola nowacho ni giyie kod duoko mar bero no ka gidwaro mondo nonro mondo otim e yo mapiyo mar neno ni ratiro oyudore ne nyathigi no. Otieno Joab, Ramogi TV.
Nyakwaramogi weche manyien mago imore kao yweyo machuok ge ka. Nyakwaramogi wang'ie ni to mage ma omedo ndiko achiel kachiel mondo asomgi kapok adhi e yweyo no kichenda ka 22 bang' sa 3 mar otieno kokalo Ramogi TV. Anuka ote magu medo donjo ka kendo amora ahinya nikech uchiko itgu keto wang'u bende Ramogi mondo uyud adieri mar wach kuom gik matimore e gwenge mopogore opogore. Anoka ndi Odhis ng'isa no nena yo makare kendo mor kaka Ramogi TV kelo weche manyien e yo ma nemba kendo yo mademba ahinya. Yama bende noka Francis Rabilo mar game Kathomo apuoche wacho ni dok ne jothieth sirikal non kaka nyalo konyo laktar. Ramogi lera ahinya kendo habari meta duwa bati. Mano Francis Rabilo mar game Kathomo. Wycliffe Samuel kawuok Maseno eneno habari mos ahinya kendo mor ahinya gi jo Worldwide Church puoyo gi kuom siko lamo ne piny Kenya. Erokamano Francis Okoth kawuok Mosanda Kakamega County. Erokamano nya in bende kuom kete ka. Rolex Onyango kawuok piny Komolo newsletter chuny boma ma Homa Bay amor gi Ramogi TV. Erokamano in bende Rolex kuom kete. George Ann Bernard Nyumi wuod Awendo winji makare. Erokamano. Chris bende ng'isa ni newsletter kaka sadhi. Aya, jok mapako news anoka nitiere ka, jok mandiko bende nitiere ka Nyakwaramogi. Erokamano. Wood Tsunami wach mar extrajudicial killing ma isikitu dogo bila oken gima winjo bed ni timore kata matin. Aipoa mondo titijgi mano uma wachara opinion leader ema wacho kamano. Erokamano nya Calvin Sodenge Ruoth wacho ni owinje maber kabisa newsletter kendo omora ahinya mana assistant chief ma Nyamilo sublocation grand acting chief ma Suna Lower. Erokamano kuom kete Ramogi TV. Aya weche ler ndi Shemotho wacho ni en bende entie kendo moro wacho ni onego aduoke national wacho ni weche mathieth unjo bende duoke national government jo piny tho rumo kaluwore gi kony mar nurses but this time round kilos winjruok mar adieri kendo motegno. Wach ji mar gomo sakasano biro chwanyowa kodgi kaka jopiny. Secondly, jo ODM opar matut kapok gidonjo e winjruok. Let them consult widely kendo giduok pride margi piny. Jopiny ni kod geno mathoth ahinya kokalo kuomgi. Mogik, let promote community policing. Obila matiyo marach bed reported to IPOA and Internal Affairs Unit mondo neni oket ratiro mar jopiny mbele kendo ritgi kaka luwore gi dwaro mar chik. Okelo loch majakirande. Erokamano ahinya in bende kuom kete Ramogi TV. Yiena mondo akaw yweyo gi kanyo duogo bang' thuolo machuok. Ma en Wimore Ramogi TV. Imagine this. One moment you're riding through the jungle on an ATV. Next, you're standing before waterfalls, soaking in flower baths, watching the sunset over Jimbaran with the ocean right in front of you. Soft morning light, jungle sounds, a floating breakfast waiting for you. And somehow, you begin to feel restored again. Experience 4 nights in Bali with View Travel starting from just $1,910 per person sharing. Visit www.viewtravel.com or call 0703-254-254 to book. View Travel. Dream, explore, discover. Any woman can be Mrs. Ombaka, but not any woman can be Dr. Ombaka. Gin mine ma bende osebero ngima magi ka bende gijiwo joma moko otim kamano. Wadwani mondo wajol joma mine, watieg joma mine mondo kwan joma mine mantie telo obed mang'eny. Gichiwore mar mako lwet jogo mawuok tokgi. Sa ochopo manyaka wan mon ok wanyal timo demonstration. Twanyalo timo sit in. Watemo wacho ne nyithindo manyiri ni kaber to konego bene oringa kende ka wiye bare ni to tina chom kanye. Ka nitie gima thage to yudo ng'ama miyo mosewuotho yor nieri to penjo wach mantiere. E chenro ni mar mine wacho wakelo mine mantiere gi lony mopogore opogore. Tudi koda juma ka juma tich ang'wen e chenro ni sa 3 mar otieno.
Nyakoromogi machiegni kendo wadhi nyime gi weche manyien kokalo Ramogi TV. Olalo maduong' ma Migori e chuny boma ma Migori ma osebedo ka olor kuom kinde maromo dweche 4 medo mana sienyore kendo keto ngima jowuoth mag tielo kod joriemb apiko kama rach. Jojuma ong'iyo wachni kendo ma e sigana. Kada bed ni olalo maduong' ma Migori ma osebedo ka olor bang' bathe ni mukore e kinde koth mani ochudo mar adek mar higani osebedo ka itiyo kod jowuoth ma wuotho kod tiendgi kaachiel kod joriemb apiko. Luoro koro medo mako jogo matiyo kode bang' bath olaloni ne nyumore otieno mane piny ruo kawuono. Nyaka sani nitiere hoho maduong' e chuny olaloni, gino moseweyo ka chenro mag wuoth e chumba ma Migori koro rochore. Wahinyore kabisa e wach daraja ni. Sani mondo mi luor kamoro ni Nyamware michaki duog michaki tuj loka koni idhi tiyo gi mafuta mang'eny. Wadwaro en action. Ok wadwar gigi ni sikiwacho. Wakwayo waziri marwa Mbadi ne olu kama pesa ni ogike. Kama ochung' godo no mondo dhire mondo bi. Sani wane hali hatari. Makata sani kineno kama wantiere bridge mukore. Ok ang'e ni jok leaders moyiero gidwane ji otho korka gilosi koso gitemo timang'o. Wuotho to giwuotho seche duto te kendo giwuotho mana gi pesa jopiny. Joriemb boda boda mathoth ma yande osebiro ka tiyo kod olaloni kata bang' kane olor bathe nyaka sani oweyo tiyo kod olaloni ka giluor ni onyalo sienyore kodgi. Kende ni daraja adieri nyaka ne kethre sani koro dweche modhuro. To gichien kucho to ne pod ok onyal timore nikech kaluwore gi koth mapek mane chwe. To koth bende nosebedo mong'adore ma wabedo gi oro manoromo loso mondo losnwa daraja. To nyaka gi sani pok manotimore. Jodak ma Migori ka otele kod Kaliso Nduru medo seyo piny owacho kuom rem loso olaloni makoro nyaka ne bathe kethre osekawo kinde mar dweche 4. Wadwaro winjo ni weche giwacho no ket 124 million mara ni biket contractor e site. Wadwaro contractor e site nikech kiny ka kiny ne giwach ka ni pi opong' ma ok nyal gedi. Sani koro wane oro kendo daraja no ni piny. Ok wanyal dak e chula. Ma en dak machon. Sirikal nene to kendo sani e hasara kendo tiende biro yudore ka. Ineno ko sani jopiny inyore kendo jopiny manogone gi ombulu to sani chandruok malich kama. Omiyo sani sirikal ogol ne ji pesa mondo bridge no losi. Onduru wacho ni piny owacho osenyiso nyawo loso olaloni mowacho ni ositiro chenrogo mag wuoth kaachiel kod ohala e kaunti ma Migori. Kata jatielo manyalo wuok Suna West kadhi Suna East. Geche bende luora kumiluora. For example, ka wan gi emergency ng'amo timne operation kata mana Suna West moa koro bedo referral to Suna East. Onge kaka nyalo biro. Gini oketo ngima wa e hatari. Omiyo wakwayo jotelo magwa manwa yiero mondo mi okel contractor e site. Jodak ma Migori wacho ni piny owacho osebedo mana ka wacho ni oseketo omenda tenge maloso olaloni to pok gineno gimoro amora kadhi nyime e olaloni. Chien kacha nyo wawinjo ne pesa nyocho tenge 124 million mar loso lalo. Nowachi ni koth pod ng'eny mondo koth odog chien. Adiri mantie ne koth nodok chien chon. To mikakati moseket maber mar loso lalo ni mondo mi jo Migori kaachiel gi ji duto te madonje Migori mabiro timo ohala winy maber. Ma pok obedo kare. Mukruok mar olaloni oserocho chenrogo mag wuoth kuom dweche buora ka chenrogo mag ohala e chumba ma Migori bende osebedo ka dok piny. Olalo mar Migori no en olalo mosetudo Suna East gi Suna West kendo biashara madhi Suna East gi madhi Suna West oseng'ikore nikech kethruok mar olalo no endo. Thoth geche koro luwo oko. Thoth jo tich mantiere e town be luwo oko miyo koro tich mantie madhi mbele e town ok dhi maber kabisa kendo ok wamor gi machal kamano nikech sani jo biashara makelo mwandu gi ka tiyo gi almost 500 mondo luor ni mogi chope e soko to sani pesa bende onge. George Juma, Ramogi TV, Migori. Ewi wacho nogo gavana mar kaunti ma Migori Dr. Chila Yako jiwo oganda ma Migori mondo obed motang' gi olalo ma Migori ma oyangore ni chal mare rach bang' kethruok. E ote mare gavana Ochilo lero ni osebedo gi lalruok gi sirikal mamalo ewi kethruok mar olalono ma iloso gi bad migawo mar Kenha kendo miye singo ni wuon orak osemi ting' mar lose. Gavana Ochilo lero ni kata odoko ni olalono en ma igero gi sirikal mamalo ma ok mar kaunti mare
Sirikande pod timo duto manyalore mar tudruok gi migepe mag sirikal mowinjore one ni otiek midhiero no mapiyo. Jodak mawuok e gwenge ma oula thoro ywero e kaunti ma Kisumu koro ywak mondo sirikal wuog oko mapiyo keto kenge manyalo konyo e kedo goula motelo ne kodh El Nino manyolandi ni dhi chwe pacho ka. Ikine mamoko kuomgi temo keto ikruok maka kod kacha, moko to koni nyalo onge kaka ginyalo timo onge kapok koth mapek ochako chwe. Millicent Adhiambo miyo ler ewi wachni. Lendo mar wach kodh El Nino manyalo chako chwe pacho ka e thuolo mar dweche 2 koro duogo paro mag lit kod achiedh nade ne jodak mawuok kuonde maula thoro ywero. Jodak mawuok Kapuothe kaka achiel kuom kuonde dak maula thoro daro e ji yango gi chuny lit kaka ula ma osekalo osebedoga kadaro familia mathoth e miechgi gino mar ochungi magi mapile ka pile piny maru. Kwa nyo winje wach kendo ni mabok kabisa kech pine jadarwa ka kwa dhi centers mamoko moso schools kata kanisni mamoko kanisa sana wadhi schools to waje ne dwe mar 10 no kwa neno ofia kalura ne dwe mar 10 yudo ka nyithindo ni school to ka nyalo dhi kuro onge yani let mwaneno sama pio biro to wadar E kinde ma jodak moko kaka Samuel Asudi yango ni osechako keto ikruok maka kod kacha, moko kuomgi to ywak ni yuto gi ni piny makaka ginyalo konyore onge e wach ikruok ne El Nino. Kama mimi nimeanza kuprepare, nimeraise kidogo kwa saizi. Hata sisi wenyewe kuna mmoja yule mwenye at least anaweza raise juu nyumba kidogo. Kuna yule mwenyewe hata ukiangalia hakuna, anaeka tu kwa flat at least yani apate mahali pa kujizuia kidogo, lakini sasa shida ni hiyo maji. Ilikuwa na uchungu mingi sana, hata kazi saizi sina. Hata penye zenza nikapandisha kukodisha nyumba pia kuna, sababu hapa nimejenga, nimekaa hapa na familia yangu yote. Na sina pesa kwenda kurent nyumba mahali pengine tena. Jodak gokoro goyo duondgi piny mondo sirikal owuok oko mapiyo okonygi e yweyo aore modinore, gero ohinga kata gabions oikunde mag jot e kindo kenge mamoko motelo ne El Nino gore piny ponono gibiro gidar e mieregi. Onyalo medo hinyowa nikech nitie kuonde moremo ok ochopo nam. Koro kaka ilande no biro ni aber mondo mi sirikal obi mondo ne kuonde modong' ma nyalo kelonwa matatiso go maka ponono ni El Nino biro to nyalo hinyowa. Koro wakwa kaponono ni kodhno nyalo biro mang'eny to sirikal mondo oiknwa kuonde mamoko makata ka pigno biro to wanyalo dhi mwakonyre. Koro wakwayo sirikal, ka sirikal nyalo yie to mondo konywa gibarnwa ujini kochakore Kasagam nyaka daraja mwalo hipo nyalo konyowa. Tend kaunti ma Kisumu korka korgi kokale migawo mochung' ne kedo gi masiche mapoya oyango ne gi esani gidhi nyime kod keto kenge mag kedo gi midhiero mag kodh El Nino kidek kelo ngima jodak mawuok kuonde maula thoro ywero. Wan gi budget mar gigo to about 150-200 million manitie masani be watiyogo. Mano watimo assessment umbe no ayudo about 38 streams maricho gi canals. Nyando be no ayudo so many Ahero ward, Kubura bende the same. Sani as kako wuoyo ni twasetimo most of them. Mo said the silt gi makasa kakot ne chwe ka wuono to pi biro ringo maber. Kuonde ma oula ohero daro ji nitie evacuation centers. Evacuation center duto mantie Kisumu County gin 29. Magi biro tok dul mochung' ne rango chal mar kor lwasi pacho ka lando odiochieng' manyoro ni kodh El Nino mapek biro chwe chakre dwe mar 10 igani ka Kisumu en achiel kuom kaunti za 18 mapek kod midhiero mar El Nino biro nenore e ahinya. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kapuothe, kaunti ma Kisumu. Oganda Jo-Islam mawuok e gwenge mag Kindu Bay kar chung' bura ma Karachuonyo yudo fungruok bang' sirikal kokalo e migawo mar arita chuogo negi sub locations manyien kaka yor neno ni giyudo chenro mag sirikal machiegni kodgi.
Kuom higni mathoth, oganda jo-Islam mawuok e boma ma Kendu Bay osebedo gi pek mar yudo chenro mag sirikal machiegni kodgi kama oting'o nyaka yudo opande. Koro gidhi yudo yot bang' ka migawo mar arita ochugone location manyien ma en Maguti mjini kod sub-locations ariyo magin Kandiany kod Kanasur Ali. Kagiloso romo margi mar duoko erokamano ne sirikal, oganda jo-Islam go kotelo kod jagoro mar Sukeme County ma Homa Bay, Nuhu Abdul Masud, okoni gidhi yudo yot e chenro mag sirikal magisirem yudo kuom higni mathoth. Marwa Magudi Karachuonyo Raymond Omol kuom tim kuom winjo kwayowa ma wayudo location mar sani wan gi chief to ga sentence ariyo e location marwa manyien ni. Wach mar kipande sama itimo vetting ja-Islam obedo kaka ruoth, dhot ka dhot ong'eyo kuma ng'ato aye gi nonro mare. Dhi bedo tich mayot kabisa kaka wadak e oganda mang'eny mondo mi ruoth kamoro machielo ni biro ng'eyo kaka ji odak ka, joma timo makosa, joma uso kiang'o, joma uso magendo, joma timbe gi njore bedo matek. To ka ng'ato achiel owuok e iwa ka, dhi konyowa kabisa. Amor kendo ang'eyo ni telo ma wayudo machiegni ni location ma wayudo gi sub locations ma wayudo gi biro konyowa gorruok gi weche mag ketho ratiro mag mine gi nyithindo manyiri. Biro konyowa bende tiego nyithindo manyiri e wiye momondo, and biro konyowa kendo mondo wami nyithindo yo makare mar ng'eyo ber mar dhi school mbele other than weyo school. Wagone president marwa Ruto kendo wachung'ne wadhi miye 2 term gi yore duto te. Okonyowa maduong' kendo ng'iyo ne wan ka wan nyocha waselale pi walale chuodho wan jo-Islam man ka kaachiel gi jomodak ok jo-Islam kende. Yakora mogik ka en tich ariyo e chenro mar ng'eyo ma kawuono terowa nyaka gweng' ma Nyagondo mayudore e Game Wagai West Game Ward e kaunti ma Siaya. Millicent Odhiambo miyowa sigana mar Nyagondo. Nyakora moge ajuang' mana kaka nasingoni machiegni kendo telo machielo e chenone mar ng'egwengewa. Kajumani kalapapla mar ng'egwenge podogo touch e kaunti ma Siaya. Ofuyo ka owuok Murng'ia kata Ng'ia ma oridore odhi opiyo e gweng', chiro kata senta mong'ere ni Nyagondo mayudore Game Wagai. Ka iselimo Nyagondo nyakwara mogi, ang'o mabiro e pachi madinemi chak gweng' ni Nyagondo? Ka wachak achiel kachiel wabago twak kod jodak makae ginyiso ni to ginto ang'o magiparo madinemi chak gweng'ni, chironi kata senta gini ni Nyagondo. Nyagondo kasebete madihawi gini 10 tawinjoga ni Nyagondo ni kanochakre ni nitie jodongo mane wuok Akalam gi kocha ga Kalam gi koni ne giradoga ka to ne gitugoga ajwa ka koro nitie jaduong' manoloyo kanesa ne chakluongo ni Gondo. Koro mane monomiyo chaka Nyagondo nikech en jaduong' manoloyo bano dhi e pie mar ajwano go jodongo ni Malego, Masembo. Koro aparo ni mane go miyo chaka ni Nyagondo. An konyuola ayudo kaka kae niluongo ni Nyagondo. To kaka ne Nyagondo ne ok en nying mar Nyagondo hie. Niluonge ni kamoro ni Guoko Nyuongo. Ne luongo ni Guoko Nyuongo. Koro kaka nodugo nolokre Nyagondo, koro ne nitie weche mane gondre doko koni ng'ato wacho weche ng'ani ni lokri agonda nadi migondo mana wachni. Jodongo machon ema nochako Nyago jongo betio seto kotne gi onge. Na abedo kod kwarena kanyo pod gi ngima. Kane gigo mbaka tachiko ita awinjo ka giwacho ni Nyagondo ni ne ok en nying mar joluo. Nyagondo en nying kabila moro mane riko dak kachon. Ma Nyagondo en dho jo-Kisii matiende ni Kisii manene okuongo dak e area ni. Koro kapo nono ne kanochopo kama koro jo-Kisii dar iriembogi. Koro kanose to ji obet piny, jodongo bet piny wacho to dwaro yud siro nadi. Koro waket siro ka. Kanye ma nochaki kanyo ni Nyagondo. Bang'o joparo mopogore ma jogweng' oselieko kotenore kod nono mar nying gweng'ni ma Nyagondo, we koro wawinja nena ni adieri kod chuny wach ni kanye madinemi chak kae ni Nyagondo to ne ochakore nade. Ng'ama nodak Nyagondo ne en ja-Kisii to niluonge ni Nyagondo. Koro ja-Kisii ne
ne odak kuonde di bar nyapenje mana mokwongo odak kanyo oa kanyo odhi kamiluongo ni bar Kamaruru. Koa bar Kamaruru obiro Nyagondo. Koro kanene idwa gero siro mano higa ma 52. Koro jodongo bet piny idwaro kamikete siro. Koro jodongo yalo kikawo siro idwa keto Kathomo kamiluongo ni Kachar. Jodongo bet piny boketo bura kanyo ji oke ok oket siro kanyo. Ochako bi bar Kamaruru jodongo bet piny ni kae mikete siro jodongo kowinjore. Ai jogi duogo kamiluongo kama koro wad boduogo ni Nyagondoni. Koro ka buro bet piny koro ji owinjore. Ka ji owinjore koro iketo siro Nyagondo e higa mar 52. Koro kanyo kwagero Nyagondo iluongo Nyagondo. To Nyagondo iluonge to ng'ama nodak Nyagondo wuon to ne jaksi maniluongo ni Nyagondo. Nyagondo humbe landore kod weche kata timbe mage. Wan gi parish ka. Parish nokele gi Catholic. Bano chake kana yudo ka Gondo no dhi mbele ne gido nying Nyagondo no. Wan gi center. Ne wan gi maganga machine ka. Be nomiyo Nyagondo bedo go nikech ne en machine achiel manitie Westward ka. Wan kod kama koro iluongo Nyagondo Secondary ma St. Mary Nyagondo ma en school matimo perform maber kabisa manyocha ne gikalo last year. Secondly, wan kod St. Mary en mission maduong' man Nyagondo. Mamano kore momo kelo Nyagondo maduong' kabisa. Thirdly, wan kod health center ma Nyagondo maduong', masani wan kod Nyagondo Sub County Hospital. Pidho ramuogo chiek, pidho rabuon chiek, oduma girigo chiek, ohala be nyicha ber. Herruok bende waherore. To bende gweng' ma Nyagondo osenyuolo dongruok achiel ariyo adek e ngima jodak makae nyaka ne ochakre. Stima nitie, osuptal wan gi sub county sanika mare Gemwagai. Lambe hapone ber lam noketnwa chon osekonyo matin. Kata bedo ni rough roads tok be ahinya. Nitie rough roads tok be but gidhi maber ka gibedo improve adhi maber. En kama ne notimo bungu manene onge gimoro amora. Ma chiro mane nitie kar kae ne pod otin. Skul nokelnwa kaka Nyagondo Secondary. Sani koro Nyagondo perform maber mamaja achiel kuom dongruok mane maendeleo ma wan go e Nyagondo waka. Stima bende wan go. Stima wan go masani ka idwa timo giri moro. Titia maber ma nyaka gimosa ariyo sadek otieno. Tia ka in safe. Yore bende wan go apeini wan go maber malos maber. Lam wan go kar kae ma koro sani nomukre sani oselose gi sirikal. Koro waringa nyue maber. Ka ne ka piny sana to ka stima nodonjo ka Nyagondo ka ohala nobedo malo. Stima nokonyowa ohala obedo malo. Gedo bende omedre, ute be koro ng'eny, sikunde bende omed. Koro kanisa ni hospital bende koro nitie kar ka koro en kama yanaendelea. Wagai health center manene waonge go sani en hospital maduong' ma en sub county. Wadwoko erokamano ahinya mane momiyo waneno ka Nyagondo gerore. Dukni mane nitie chon ng'eny gi nene ok be ahinya bino moko selwar. Wasagero school secondary, wasagero primary, wasabedo ki school ma Catholic. Koro kwe odonjo Nyagondo kaka ne wagere. Koro Nyagondo sani duong'. Koro kanye momiyo wahero Nyagondo nikech Nyagondo koro orwako gimoro amora. Osiptal wan go, yore bende ok wan go maricho ahinya. Kata ok giber lakini ok giricho. Nitie kaka wawuotho, ok wakwami chuodho kata ka koth chwe. Kata bro nitie dongruoge ma inyalo kwan Nyagondo kae. Rem kod kwayo mage ma jodak pod neno e gweng'ni ma gigombo ni ka omed losi e Nyagondo kae to Nyagondo biro dongore metni machal kod gwenge mamoko. Arita ok ber ahinya nikech ka wan machiegni mana kod Gemwagai sub county headquarter. Tido ni weche mag patrol dwa bedo ma ok ber ahinya. Koro andar na kwayo ni ka sirikal nyalo improve patrols asena mag centers gi to wanyalo bedo ko security mondo wayud rwak welo mang'eny. Yore wa ok beyo Nyaboma kalure ni ng'eny royewa gi rough road.
wan aglam achiel lakini badonje e gwendo gi rough roads ae kaka game ben kama koth ng'enyie to en go manie gode goride korido ka yore kata lost ok budhi. Adier wan go jo Nyagondo ka wan wa invest maro en kaka pur ma wadwaro ka wanyalo yudo ka jatelo maber manyalo konyo manyalo miyo fertilizer to wanyalo koma to waketo chiemo e mesa to wana gi konyruok kaka chike dwaro. Gima chando Nyagondo ka kabisa kuo ka ok ritimo hala bidongri kitema ni ikelo gik moko ni mondo mi timo hala tiyudo ko ng'ado mabati gotieno oturu dhot okunya gi tarimbo korido ko hala tek wadon security yo miwa maber kutieno yo mayo ji gimo gima duko gik moko chien mane sira mwanena ahinya wamoro ni stima bendo sebiro to stima rem Nyagondo kende adwa here ni stima ni odonji nyaka e gweng' kama wantie jomodak machiegni gi Nyagondo gi mondo lero bed kamoro amora mamano sirkal kanyalo konyowa to temio miyo kata rural electricity waonge pi ema chando wa area ni ahinya nikech streams nikech aoche mituome pi to kapo nono ne oro wuok ta oro gi oduono watago pi kwalo gi kumogo tieno kabisa kori kwalo dhok tikwalo mwandu mokel mag duka tikwalo diek tikwalo nyuka rombe motwe wang'yo nokikawo gi dhiko mano kendo koro e gima rach koro wadwaro ni ka sirkal oyie to okony ma mondo orit mwandu masekelogo. Nyakwaramogi ajwang' mana kamano gi kanye mwachopo godo e giko matielo makawuono e chenoni mar ng'e gwengewa. Sani Kalimbe oterige Mwagai kama iluongo ni Nyagondo to ing'eyo gimomiyo Nyagondo ne obedo Nyagondo. Omiyo kik idhi mabor med kete mana kanyo e wang' jowi mari mar Ramogi nikech ka ema singo ni kendo ni juma manyien aduogo ni kod nono mar gweng' machielo. Erokamano kuom bedo kodwa oriti masani. Nyinga Millicent Adhiambo kata kihero inyaluonga ni Nyaboma. Koro Mogi koro winjo kaka nying no wuok gwenge mag Nyagondo. Koro gie sani to wadonje motende kod weche mag ohala. Moko kuom johala e chiro manyien Masiaya Jua Kali e boma Masiaya kwano lal manengo ne poko yangi bang' mach ma itudo kod ng'ikruok mar teko sitima much kendo wang'o mwandu gi gino maweyo gi kod lal modhuro. Johala ko oseyo migawo makedo kod masiche matucha apoya e kaunti Masiaya kuom yulo e tich kendo rem chwalo masinde mag nego majno mar reso masirano e yo mapiyo. Linta Ouma nigi ler. Masira mar mach nomuoch apoya nono e boma ma Siaya mowang'o sekta mar Jua Kali mar Siaya New Jua Kali. Mach makamano ichich ni nokel kod ng'ikruok mar sitima midhiro ma oweyo johand Jua Kali kod lal modhuro ka giwacho ni ne ok giyudo thuolo mar reso kata mondo matin. Walalo gik mang'eny to sani kaka dwa chak be wakia sani ne bin wa uso wan jo hand to mouth le sani ani duka kacha uso koro gima dhi timo kawuono kia wan wakonyo wakwa kony makende to wadware immediately nikech gima dwa tim sani onge jatelo auso shok go auso gimra amora mani duka tatwange duka kanyo masin kende en 60,000 masin kende masin no nendo wang duto te kora kian an konye madakwa gima dawacho onge pacho kuti kanye kila kitu mara ni dichwo ya ona kaka mara kora kia gima datim. E twak margi kod jofwamb weche johalago sayo migawo makedo gi midhiero mabiro apoya e kaunti ma Siaya kuom yulo e tich kendo rem chwalo masinde mag nego mach mar reso masirano. Gima wanyalo wacho ni wadwaro ni system ma minyalo simgo pi inyalo simgo mach obed active Siaya nyobed ni en active gik makamage nyoko temre koro nyithindo gi nyoka responsibility kede one gi fire brigades so they are not working at maginyalo konyo situation makama kowuok koro nyobed ni gitiyo gima kamae los makamae nyoda kwa yudo koro gima temo wacho ni gigo ketgi in a way maginyalo konyo jopiny kik gibeda gik moko kamoro mabedo displayed to gikony jopiny. E kinde no
Johalago bende yuago muoch mar mach makinde ka kinde boma ma Siaya ka koro gikwayo tend kaunti ma Siaya kaachiel kod migawo makeyo teko sitima Kenya Power mondo oruw timo nonro ewi muoch mar mach mosenenore e bomano. Moke mach mokwongo ma waseneno nyoche ka mach owang'o chiro Bondo, waseneno kamae machal kamagi kotuch Ugunja, kendo waseneno duogo chien mar sirikal e kawo okang' e kindego eko ma mach machal kamagi ketimre. Onego bed ni town kaka koro municipality maduong' kaka Siaya kama wan gi gik simo mach moikre kendo man tayari sana sana e town mosechako dich kendo madongo piyo kaka Siaya kama. Samwauwe ni endi nitiere gik simo mach man mabor kaachiel kod kuondego monego bed ni gibetie gionge kata mana pie igi, to maendi ok kaka irito town dware ni kaachiel kod ozima moto man ready kendo man tayari mondo lal machal kamagi kik timre. Akoro kawuono ni endi ema jua kali owang' kamano. Ang'o mabiro timre ka mach kendo chako tuch kuonde moko machielo. Kaunti ma Siaya osebedo ka kale midhiero mikelo kod ng'ikruok mar teko mar stima maweyogi kod lal mar mwandu mathoth. Dwaro koro nitiere mondo tend kaunti oranga nena wachno e yo matut mondo oket okenge mowinjore e kinde ma mach omuoch, nimar mano biro duoko chien lal modhuro. Dalinta Ouma, Ramogi TV. Ogai maduond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka oseyo piny owacho kuom nyayo midhiero masani jopur mag majan kale pacho ka bang' piny Sudan kuma majan mawuok e piny Kenya donjo e pinygi. Kalonzo mane loso Mombasa bang' romo gi jokanyo e sekta mar majan chai okoni achiel kuom gigo mane omiyo piny Sudan okumo majan mawuok e piny Kenya en bang' yangone dhowath ma Mombasa emane oti godo e chwalo gige lweny mane omonjogi kata mane omonjogi godo e kinde mag lweny. Tend jokanyo e sekta mar majan IATA koni piny Sudan en achiel kuom pinje ang'wen madongo maninyo kwan mamalo kata tamalo modhuro mag majan mawuok e piny Kenya ka gikoni Sudan kende ne nyiewo majan moingo kilo milion 35 higa ka higa. We will engage President Buhari's government and tell him our foreign policy orientation has always been to support peace engagement, but not to allow the port of Mombasa to be the entry point for arms destined for Darfur, for Sudan, through Mombasa. This is what this Ruto administration has actually been doing. And therefore creating enemies for ordinary Kenyans who would otherwise want to have good neighborliness and within the framework of our regional organizations. Sudan is a member of IGAD. It is important to note that Sudan was the 4th largest importer of Kenyan tea, and Sudan was buying over 35 million kilos. And in the embassy, we were told by the ambassador that the 35 million kilos was understatement. They do consume tea when they're happy and when they're sad. And we look forward through the support of His Excellency, Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka, to help us open this market. Because of the good name, because of the respect that is created in the region, that the regional leaders give him. Kar chakruok wachne nitie, to kata sani pod nitie weche machando ganda manyaka many duoko maggi. Kingli bimbe chando wa kabisa, chando wa okwa pur an mokwongo bim no lawa magora piny maidong neno lwetani. In wacha nikech asewuok oko mar keloni joma ni kod duoko. Nam kanyo koro sani wan gi shida nikech rewa kethore kendo wause nengo mokethore
nikech waonge gi kaka wanyalo preserve gi kwarito godo chiro. Tudri koda an George Bati e chenro mar Mbakoromo Iwacha Wacha tich adek saa 4 okinyi nyaka saa 7 odiechieng' mana e Ramogi TV. Mondo iyud ng'wono mawuoro ahinya kaka skiza tune mari, di *811 *288#. Tuke adhula mag ligi maduong' mar pacho ka higa mar 2026-27 biro chakore tarik 29 dweni ka tuke 9 chani biro tugi e odira ma tarik 29 gi 30 mar dweni. Lendo ma kama ogol gi riwruok matayo tuke mag adhula pacho ka FKF. Joloch mokalo Gor Mahia biro chako wuodhgi mar manyo kombe gi tugo e kindgi kod klab mar Murang'a Seal. AFC Leopards biro bago tuke gi Bandari e kinde ma Nairobi United biro tugo kod KCB. Ulinzi Stars mane otonya mar dok e lum biro tugo gi Tusker FC. Klab mar 3K ma owuok e lig ma piny biro bago tugo ne Mara Sugar e kinde ma jowetegi ma bende owuok e lig kod owuok piny Mombasa United gi Migori Youth biro tugo gi Kakamega Homeboys gi Kenya Police kaluwore kamano. Posta Rangers biro bago tugo ne Shabana FC kama Mathare United biro hinyo lum kod klab mar APS Bomet. Kocha mar Malkia Strikers Geoffrey Omondi kachiel kod kapten Medina Sande olero ni tim no ikore makare mar kawo kuom thuolo machielo kombe mar pinje Afrika mochan kind tarik 23 gi 31 dweni alap ma Kasarani Indo Arena gi Ulinzi Sports Complex Nairobi. Kowuoyo gi jofwambo e kinde mane tim no dhi nyime kod timo ikruok mar gi alap ma Kasarani, Odhiambo puoyo ikruok mar jotugo kolero ni piem mar lig maduong' morumo dweni kachiel kod tuke mag Kenya Cup okonye keto ikruok. Tukego oyo timbe maromo 16 ka timbe biro tiyo gi tukego kaka lai mar ng'ado tiko tuke mag piny mangima kod mago mag Olympics mag 2028. Ya hali ya juu wale wachezaji nao pia tumechagua wale wachezaji wa kiwango ya juu ambao wanacheza kwa hali ya juu, so tutapata ile result tunataka kwa sababu wanasukumana sana, na vile unaona nyuma yangu hapo ni wasichana warefu, wasichana wenye nguvu, wasichana wenye bidii. I would like to confirm that the venues and the preparation in general is at 70%. We want to thank Kasarani management for managing to repair the lights which had issues. We had also an issue with the scoreboard, changing room, and they have all been repaired. Also on our second venue, we thank KDF for coming in and to repair all the equipments that were missing. Kenya otieko e thuolo mar ariyo tok piny mar Amerika motieko e thuolo mokwongo e piem mag World Athletics Championships. Jotugo ma higni piny 20 ne otimore e piny mar Amerika. Tim Kenya oyudo midila 4 mag mula, 3 mag silver kod 4 mag bronze. Kenya oloyo midila mag mula e kidienje mag nyiri kachiel kod chuo e ng'we mag mita 1,000 kod 500 ka mula mamoko olo gi jong'wech Franklin Kibet gi Emmanuel Kiprono. David Kapaiko, Emmanuel Lemiso gi Captain Nehemia Kipngeno duto noloyo ne Kenya midila mag silver e kinde ma midila 4 mag bronze okel ne Kenya gi jong'wech Karen Chepchirchir, Nicholas Losiwareng gi Joylin Chepkemoi. Duoko makamano en maber kipimo kod 2024 mane Kenya otieko e thuolo mar 5. Timbe 4 koro geto
kao okombe adhula tuke mag wakeini pinje mag Afrika ka jaloch biro bedo tima mar 4 kao okombeno e historia mare. Jobag tuke go Morocco kuom thuolo mar 3 ong'ado tiko mar nus final kama gibiro rakore kod tim mar Cameroon. E nus final machielo tim mar Algeria biro hinyo lum kod Malawi e manyo tiko mar donjo e finals. Tuke go ibago otieno makiny ka timbe 4 go duto ma oseng'ado tiko mar nus finals biro yore tuke mag piny mangima ma ibago e piny mar Brazil. 26, where the sensation of the tournament so far, the real super, and now they go up against yet another. Manigi chakruok bedo gi giko nyaka Ramogi dakika 2 kalo bang' saa 4 mar otieno. Erokamano kuom yiero Ramogi TV chakruok nyaka giko. Mano bende nyaka Ramogi koro wagoye godo break kiny bende piny noru. Erokamano ne jago picha mara Mang'ula Nesto wuod Nam Chumbi. Sound master kanyo endo nyaka Ramogi bende wasebedo godo ka bende obedo kanyo kod Ansel ye man sound master. Joka duolgo oliore kendo choponi maber mano Ansel ma wuod Kisumo. Kopogore kod mano bende wabedo kanyo endo kod Rosie ma oseneno ni weche ma bende cherore gandika mandikore piny kanyo ko biro ne yo makare kendo yo maleo. Obado Alex mano wuod Owila bende osebedo kanyo, director mara Suza bende obedo kanyo endo jalo ma ongineno ni weche obedo makare ka chiel kod Wilson Ochuka. Jaloko mara obedo ka Liz Otieno. Nyinga en George Bati. Warom kodi kinye mbako romo iwacha wacha chakre saa 4 nyaka rom saa 7 mar odiechieng'. Omiyo ka ikete ka to mae odwa mbaka e magero piny. Kik idhi mabor, kinde duto bede Ramogi TV. Oriti masane.